Korongo jonka moro mintiere machiegni okang' machielo ma entwake chenro mar upinye kawuono en giko juma. Omiyo kiny makawuono harwaki e thor wach mar mondo mi wapor kaka piny Kenya ringo e chal mano mar piny Kenya. Chutho to weche motenre kod doho kanyakla kod weche motenre kod siasa. Okiny makawuono Korongo Jwang' moko kuom weche mabende biro bedo kwa mulo gin weche mabende nomi pek e gazede okiny makawuono. Nanyisi kanyo The Standard mabende nasetieko nonro mar gazet. Weche motenre kod ndhicho kanyakla kod oganda mabende inego e pachoka kanyakla kod weche motenre kod jod bura mabende nitiere romo mabende gitime gwenge mago mag Naivasha e county mano ma Nakuru. Kwa mwanya Korongo Jwang' okiny makawuono ayudo thuolo mar bedo kod Dr. Maxwell Miyawa wakili e pachoka. Daktari Rokid machiegni inyalo mana muso nage okiny makawuono. Inyalo tiyo gi kamera. Amoso jopiny ni oyawre uru. Kendo agonu wero kamano kuom winjo Radio Ramogi. Mato TV mar Ramogi wakili. So TV Ramogi TV. Piny pod kini. Kwa mwanya Korongo Jwang' nyalo oronwa ote kokalo lai mago tema choka redika uchiel nono. Mbui mago ganda bende wantiere achiel kachiel. Mano mbui mar Facebook, wantiere YouTube, kanyakla kod mbui mano mar X. Parni ote makamago bende nyalo oronwa lai mago tema choka redika uchiel nono. Wachaka nagi weche mago mag rawere ariyo Korongo Jwang' mabende nagin rawere ariyo mabende noyudi e kar kano ringre mano ma City mantiere buore Nairobi ka. Report makama nolosnwa kod nyawadwa Walter Nyambaga. Wawinjani na bang'e wadonja e twak. Report imetoka jana kwamba tukuje tuangalie mwili, lakini ushagu ishatoka. Fingerprints zimechukuliwa. E kar kano ringre ma City muchari bwa maduong' ma Nairobi. Familia mar Martin Mwau e kod nyawadgi Justus Mutuma ni kod lela wang' mojore e kendo mopoto mana gi kuyo lilo. Ka gibiro mondo giyangre ringre mar Mwau e kod Mutuma moketo menyo margi koro chope giko to mana gi lit malita. Mwili ilipatikana tarehe 18 Disemba. So fingerprints zimechukuliwa December. They said they want to take the test for 1 month. So fingerprints zimetoka jana, wakasema hii mwili kwa hapa City Mortuary ni Justus. Werego ne oteki kendo lalgo tarik 16 mar dwe mar 12 higa mokalo kane gine wi apiko e boma mamolo longo machiegni kod Kitengela ka penjo mathoth to en ni nondo ma ondiki kar kano ringre nyiso ni Mwau ne okwany ka onegi e ka Mutuma to ne oyud kotho e pi. Nondo bende lero ni Muswimi ne okwany ringre ne tarik 18 kar dak mar Wai ka Mwau to ne okwany tarik 19 kar dak ma Molem ma e kata odoko ni negilal odiochieng' achiel. Na wote walikuwa pamoja wote watatu. But now police gave misleading information that they were on their way to Kitui. But the body was found in the river around Ruai a day after disappearance. So the police did not give the correct information in court. Mageti mureka ogai maro bila Douglas Kanja e kod jatend ofwamb Kichamen Mohammed. In the name of the Almighty God. Ne ochope do ma Milimani e kendo kone do ni ok giyango kama ji adekgo nitiere. Just one last clarification, Bonaji, because it is important. I'd like you to confirm whether or not the subjects of the habeas corpus are in police custody. Your Honor, we have none of the subject. I want to confirm before this court that we have none of them. E nyim jang'ad buche Chacha Mwita, jatend ofwamb Kichamen Mohammed e kod Kanja oko ni gisebedo ka gitimo nonro e wi lal mar rowerego kata kamano nonro no pok orumo. I wish to confirm that the investigations are still ongoing. And at an appropriate time, the files will be forwarded to the ODPP, complete with our findings and recommendations. E penjo mathoth manie chuny familia go en kaka ringre mar familia gi oyudore City Muchari bang' lal
dwe achiel mar menyo. No, we want to be struck You want off. to go away? Yes, my lord. Riwruok mar okinde LSK ogolo duondgi ka dwaro ni mondo tim nonro. Eka bende duol mamenyo kaka obila tiyo IPOA bende osingo ni ratiro nyaka yudre. And the one who reported the case and the one who recorded the statement at the River DCI headquarters. Ringre ariyogo emoseyudre kama moko to pok oyudi kamoting'o Kalabi Mwema to kod Steven Mbisi. The fact that the Inspector General of Police and also the Director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday, it either means that they are not talking to each other or they do not have control of their different agencies within the National Police Service, or they're lying to the people of Kenya. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakorongo jong penjo mabende poda imedo penji. Ere kaka ringre mago mag ji ariyo gi noyudore City Mortuary. Mano ringre mano mar Justus Mutumwa. Kanyakla kod mano mar Martin Nzyuku Mwau. Ere kaka ringre margi noyudore City Mortuary. Inyalo paro mana kaka report mabende Nyambaga omiwa kanyo. Ne gin ji ang'wena mabende ne oteki. Mano Justus Mutumwa, Martin Mwau, Kalani Mwema, kanyakla kod Steve Kavingo. Ere kaka ringre Mwema mano Mwau gi Justus noyudore City Mortuary, to ringre moko gi mano mar Kalani gi Steve poko yangore ni gin kata kanye banka no tekgi mane dwe mar 12 mar higa mokalo chieng' tarik 16. Jumbe osekadho iwacho ni 6 chakre ne tekgi. Wakili kanyo ema nyaka wachakgo nikech en seyo mabende jopiny pod medo seyo godo bila e pacho ka. To kata kamano naneno kanyo ka Douglas Kanja ogai mar obila kanyakla kod director mar Okwach Kich mano Mohamed Amina nochopo e nyim doho ma Milimani odiochieng' manyoro. Gima ogai maduong' mar polis owacho kod jalo minyalo wach ni jalupne mar DCI en ni giwacho ni kata gimbe giwuon ok ging'eyo ni jogi mawachore ni otekgi kata jogi moselal nonogi kata jogi mangima gibi oselal to gi jomoko mabe kuma gintie ging'eyo. Giwacho ni ok ging'eyo kuma gintie ket gilero de court ka ok giriambo kechineno kanche gi setamore dhi koro seche manya gidhi to giwacho ni kata wambe owuon ok wang'eyo ka ging'iyo oboke duto mar sirikal kata mar polis gido ni jogo onge to kwa chake tiende owuon nikech jogi oselal chakre tarik 16 tarik 17 dwe mar 12 higa mokalo. Kwa chake tiende ido ni Law Society of Kenya ne oringo modhi e court moketo oboke moro miluongo ni habeas corpus. Habeas corpus wacho ni manyi gokele jogi e mbele doho kata githo kata gingima. To kum jumbe mang'eny makoro ywaruok osebedo eni ido kanyo chakore ni polisi ncho tamre dhi jatend ogai maduong' mar polisi tamre dhi nyaka jalupne Amin benjo tamre dhi. Koro ne ok wang'eyo ni to ne gitamre dhi nang'o nikech sandi koro gidhi to giwacho ni jogi onge lwetwa. Gima miyo ne ok gidhi kane wacho chakore ok wang'eyo. Aneno kipacha wuon en ni weche mag lal nono gi dhano to kendo ngima jogo mawito ngimagi osetimore mang'eny Kenya ka. To kata king'iyo pinje mamoko machalo kaka Nigeria, iyudo ni Nigeria be samoro ji lal jomoko imako tikwayo anyuola ne pesa to gigolo pesa. Ka ok watang' to wanyalo mana chimo kanyo nikech ka koro be polisi wacho ni wambe wakia to ngima dhano to wito ngimagi, jogo imako, jomoko be isando kuom ndalo mang'eny. Aneno ni Kenya wadhi kama mane penjo mwanyalo mane rieko maduong' matut mwanyalo neno sani kendo adwa ni mane gima polis ochak dilgo en wach marach ahinya ka ogai maduong' mar polis nyalo wuok oko ka wacho ni ng'atno molal kata jogo mosenegi ok ging'eyo. To ni ng'ato penjo ni seche mane jalno mosewito ngimane oter ringre City Mortuary ng'ama notere ten ng'ama nade. Seche mane okwanye e Ruai kata okwanye e Aora ng'ama nokwanye ten ng'ama nade. Ok onego giwach ni ok wang'eyo, onego wach ni wasetimo nonro matut wachako kama to kae kama wachopo. Mane beni ginyiso na oganda ni nonro gisechako kata uoyo nikech wacho dok ging'eyo bende we kata mana nyuola mano mar rawera ariyo mano Kalani gi Steve kanye nikech ariyo kende kore moseyudi to yudgi ka githo to mapoko yudi makata ndachgi bende okia kata ni kama nade. Mano miyo anyuola
familia bedo gi lit matut e chuny ngimagi nikech ka ok inyisa ni nyathina notho nade to in jopiny osekawo moongi lwedo momiyi tich maduong' mar rito ngima mar jopiny tiwacho ni kuma jogo dhi ok ane ka ogai mar polis timo tije kanyo momiyo koro Director of Public Prosecution jalno matayo weche mag donjo ne ji moketho chik onego bedi koro wuok oko to chiwo barua makende kangiso police o direct police nikech DPP nigi teko mar directing police mondo otim nonro matut makende mar manyo jogi mar ng'eyo ni jogi otho e yo machalo nade aneno ni kamano e kako onego beno timo nikech kaka gik makamagi biro bedo kadhi nyime makata jo Kenya ok bi bedo kata mana gi iwacho ni hopes geno kuom systems makamagi nikech obile mane beni timo nonro makamagi mano mar yango kendo duogo chia ne oganda mapacho kata ka koro gichopo kwanza kata mana Douglas Kanja e okang' mokwongo koro nochopo e doho nikech kinde thuolo mosekalo osebedi kidware mar mondo mi ochop doho duok penjo makamagi ok osebedo kodonjo jumani noneno ka okinde mage ema bende nochopo e doho mar yango lala mag ji kako osebedo dweche manyoro to nochune en owuon mano mar chopo to koro ka gichopo ma oganda dwaro kata mana ni geno kata mana winjo ni gibiro bedo ka giwacho ne en ang'o mosebedo katimore gimbende giwacho ni gikia emomiyo awacho ni ogai ma polis to gi jalupne mar DCI oweyo jo Kenya e lwet nono kendo giweyo jo Kenya ka nigi kiondko maduong' e chunygi ka jo Kenya parore ni koro kata an nyathina nyalo lala nono to ng'ama biro konya onge ng'ama biro geng'o kata jogo matimbe gi richo manyalo nego ng'ato kata manyalo kwalo ng'ato nikech kineno abduction ka chakore kata lal nono ma ji manyiso kata kube biro medore mane jogo madwa timo ajende ke Kenya koro nigi mijingo maduong' kabisa ka giwacho ni polis ok nyal kata mana yudowa mane momiyo adwa ni mondo kata mana okaro ng'ado bura mar Kenya Parliament kata Senate oluong ogai kod jotend polise mondo omi jo Kenya assurance makende ka giwacho kaka gidhi rito ngima mar jo Kenya mwandu mar jo Kenya nikech ka gik matindo tindo gitimore ng'ato nyalo wuok e od ng'ato da piki to lal nono to ok gen dhano achiel to ken dhano ariyo gin jogo mang'eny miyo jo Kenya bedo gi luoro tadwaro ni gima otimore kuom jogo moseyud ringregi DPP nigi power kata court nigi power doho matin miluongo magistrate court mar golo dhok makende mondo tim gimoro iluongo ni inquest mane gima onyalo timo mondo inquest ni onon matut ka polis ok nyal nono inquest ema nonoga matut to ng'ato notho nade onege nade to yude nade mane gima onyalo konyogo jo Kenya kata mana duonde kaka IPOA bende biro bedo kwa winjore na ni gin nonro mage ma bende gibiro bedo ka gitimo kata kamano wenge duto te koro biro bedo e apis Jamin wach maduong' mano apis DPP mar mondo mi koro wanana kaka cases makamagi biro bedo ka chomo kenen lit nyakoro mgajua ka familia makamagi koro eri koro iwacho ni familia iwacho ni mar Kalani Mwema gi Steve Kavingo gin to pod gidhi nyime gimanyo nyithigi makara gikia kata ni notho kata ngima kata nang'o wach moro malit bende kotenre gi weche mag teko nyakoro mgajuang' wach mabedo sibedo katimore e county mano Nakuru odochi manyoro noneno ka jatendo kwach kich mano Nakuru East mong'ere kaka Samuel Ngeiwa en kachiel kod apisa maduong' mano Lake Nakuru National Park David Oyugi bende gichopo e nyim doho ma Nakuru kaluwore kod dwaro mar doho no mondo giduok penjo e wi lal mar jalupo Brian Odhiambo mato koro ne jalupo nyakoro mgajuang' ma nalupa to maki gi apisas seyo en ni nomake gi apisas mago mag KWS nyaka sani pok oyangore ni Brian Odhiambo ni en kanye anyuola mare bende osebedo ka dang' ni koni kod kocha mano mar manya sigana makamano tim gi nyawadwa mano Cynthia Onyango onyana ler mar sigana makama bang'e wakili ma bende wanona nena chal mar wach makama chal nade Ndalo 13 bang' lal mar Brian Odhiambo, min gi, jaode, joked ne ratich oganda, okinde kod jodak ma Nakuru ne ochopo e doho mar Nakuru mar winjo duoko ma apisa mar KWS kod nyawadgi mar okwach kich chiwo e wi lal mare. Achiel kuom geno margi ne en ni jotelogi ne dhi chopo e doho kod Brian kaka doho ne ochiko. To kata kamano, geno gi ne ogore Luanda e kinde mane gineno jotelogi maonge wuodgi. Samuel Ngeiwa kaachiel kod nyawadgi David Oyugi ne obedo kod tich matek e lero malong'o kama Brian nitie, bedo ni ne ging'eye kapok ne gimake kod gima omiyo ne gimake. E duoko margi
Ne giwacho ni ok ne ging'eye kinde ma giwacho ni ng'ama ne gimako ne opusore kendo oringo lal. The suspect who escaped was not yet processed, my lord. Yes, my lord, I confirm we did not know the person who escaped. Joked ne ratich oganda to kata kamano okwayo apis mar ogai mar jomin buche mondo odonjre e wachno kendo konygi yudo Brian kama nitiere. Giwacho ni kaluwore kod ranyisi ma onenore e doho, achija 6 ma itudo kod lal mar Brian onego donjnegi kod ketho mar ndicho kod ageta mar nek. So we are appealing to the Office of the Director of Public Prosecutions to look at the evidence that has been presented before them by the DCI and to consider the recommendation to arrest the 6 and charge them with abduction with intention to murder. Ikinde mamin Brian to neno machunye ol kendo ni kod paro mathoth e wilal mar wuode makayo ma osebedo ka konye yore mathoth. Jodak ma Nakuru e kar dak ma Manyani Bondeni ne okwa mondo bed kod horruok e kinde mabura no dhi nyime. Kwa upande wetu tunaona mbele ya ile evidence imetolewa leo, it is very obvious ya kwamba KWS kuna vitu ambaye wanaficha. Nitaendelea tu kuomba kwa unyenyekevu tuwe watulivu tena wiki nyingine mpaka siku ya Alhamisi. Jang'ad bura Julius Nangea wacho ni owinjo neno duto mochiw kendo chiko tarik 6 dwe mar 2 kaka odiochieng' ma obiro chiwo e ng'eto mare. In a week, because of the importance of the matter, the next week the court is prepared to give a ruling or directions regarding that application, having had the first and second respondents. The next Thursday, so that I have exactly a week, will be the 6th of February. Let's make it at 11:30 a.m. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Koronga juang mano bende penjo mabende pod oganda pod medo penjo re Brian ni kanye thuolo ndalo 13 chakre ne make nyaka sani to no make nikech ang'o nikech kano make kano lupo ketho mane mano ketho wacho ni ng'ato koketho wakili bende ni ka biro bedo kaleronwa ka ng'ato ketho kendo donne kod chik nego bed ni to ire doho aparo ni kidi thuolo mar seche 24 nango men no kochope doho mano penjo mar 2 to ne omake nango to mar 3 penjo mabende pod penjo achech mabende koro kan winjo kanyo ka okwach kiche county manon Nakuru e gwenge mag Nakuru East koro nacho ne nitiere achech mabende nagi mako to wuok Brian ni kanye mane penjo mabende pod medo penj wakili. Anda nyalo mana wache kolure kod yo mar chik. Chik wacho ni ka ng'ato nigi ketho kata ka ng'ato donjne otere ko obila station mar obila onego bed ni obila wuok to ndiko report ndiko obi report to ka en ng'ama ni oko tidhi timake to ka en jalno magimako e seche mane oketho chikno timake tikele police station tiyawo ne obi report to gichako investigation makaber ka en kosa matindo tindo to onego bed ni imiye bail kata bond to wuok to yalo ka en oko mak mana koketho kosa ka en gi kosa maduong' machalo kaka nek to ok miye bond kote mitere kote magolo mangizo ni kosa mora mora te duto ka ng'ato tere ka police to nego bed ni miye cash bail kata bond kata iwe nono to singo dhoge chieng' ma oduoge kot mane gima chik dwaro to kiduogo yudo ni ng'ato omaki modhi ka police kata odhi ka e bad police moro moro obed ka KWS obed jo Kenya Forest obed bad jogo marito chik moro mora to olal ngima ne olal ndido kotho kanyo aneno ni jogo manomake emani kod makosa emomiyo awacho ni ogai maduong' kanyo maduong' mar donjo ne jogo moketho chik DPP Renson Ing'onga emoninde tije onego bed ni osechiwo lwedo makende kata oboke makende ne police mondo oyaw investigation nonro to seche ma nonro timore jogo mane omako rawerano emonego bed ni osedonjnegi moseketgi iye seche ma gitimo nonro nikech seche ma ginoko kamae to ok wang'eyo gima ginyalo timo ginyalo rucho ranyisi mantiere kata evidence mantiere ma inyalo donjnegigo ginyalo dhi magi interfere kata gi witnesses kata gi siemgi kata gi buog ngimagi kata gi buog chunygi ma jogo koro kata ng'ama nyalo wuok onge koro aneno ni kanyo to ng'ama oninde tije en jatelo maduong' miluongo ni DPP onego bed nikech sani ndalo koro ng'eny ndalo 13 ang'o motimo dak osewuok ne jo Kenya mong'ise ni nikech mane tije
weche mag ketho chik miluongo ni criminal offenses nie buoye kendo en motayo jogo. Tij police en timo nonro makende to gichoro e file kagise timo investigation mangizo nego bene kawato to ka police oninde tije. Katiba wacho ni ka police oninde tije en gi teko maduong' makende ma katiba miye mar chiwo asiema kata chiwo direction ni dhi itim nonro matut kaka ng'ato ne otho. Koro aneno ni kanyo to ng'ato ok otimo tije e yo maler. Ma seyo pod dhi ne Nyakwar Mgajwang'o apisi mano mar jamin wach maduong' e pacho ka. To kata kamano penjo mabende kata mana jopiny pod medo penjore. Ketho mar Brian en ang'o? Kata bed ni ne yude ka olupo mano e nama ataro mar chik mago nama ataro mar chik e kaunti mano ma Nakuru. Nang'o mani ne ok chope kata mane doho. Nang'o mani ne ok ochwale kata ni obila. Kopogore gi mano, nang'o mani nyaka sani ringre kata mana ka en wuon ndache pok oyude ndalo na 13. Anyuola mare ineno kanyo ka odak gi midhiero nikech okinyi odhiambo en manyo Brian ni kanyo. Anyuola penjo kata mana ni miwa uru godo kata ngima kata otho. Ma pod en ting' ne apis ODPP ma bende pod warito. Ponono ni gibro bedo ka gichuo nonro makare report ma bende oganda pod medo winjo. Chal ka gima Jumane wakili weche motendre kod doho na thoth nikech kata mana kopogre gi lal mar Brian odochi banyoro Nyakwar Mgajwang'o bende naneno kama ne en governor e county mano ma Migori Okoth Obado kanyakla kod Caspar Obiero gi Michael Oyamo nochop e nyima doho kaluore kod seyo ma bende seyo gi godo kaluore kod nek mano mar nyadendi Sharon Otieno ma bende nonegi e higa mano mar 2018. Ng'eni ketho ma bende nodonjnegi godo na gin ketho mopogore. Ketho mar ariyo no wito oko mano mayango ma bende nodonjnegi godo e wi nek mar nyathi Sharon. Yangre ni e kinde ma bende Sharon inego kane en gi ich nyathi manane iye ne nitiere gi dweche 28 mano jumbe 28 28 weeks. Koro wacho ni nek mar nyathi Sharon mane donjnegi godo ne owito oko. Ang'eni en wach ma kelo confusion chochni gi koni kod kocha. Kaka man nitiere sigana mana Lydia Okeyo ne otimonwa bang'e wakili biro bedo ka fuononwa matut cases makama. En bura mosekao higni 6 nyaka ne chakre bura e winek mar japonre Embrain Marongo Sharon Otieno manoyud ringre ka ojwang' e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay tarik 3 dwe mar 9 2018. Gavana machon ma kaunti ma Migori Zakaria Okoth Obado, Michael Oyamo kanyakla kod Caspar Obiero nodonjnegi ka itudogi gi nek mar Sharon Otieno kaka ketho mokwongo kod nek mar nyathine mane pok onyuol e kinde nek makamano kaka ketho mar ariyo. Burano noyuayo joneno 42 maduto noyudo thuolo mandiko dhoggi. Kata kamano kuom joneno 42 go onge moro amora mane tudo gavana machonno gi nek mar Sharon Otieno. Mano omiyo gavana machonno orokwayo mondo migole oke burano kaluwore ni en ne ok onego Sharon Otieno, kowacho ni kaluwore gi kit tudruok mane gin go ne oserito nyathino bang' fwenyo ni nyathino ne mare kendo ne oseketo ler mare ne familia mare. Bende ne oyango ni e kinde mane onegi Sharon ne en dala Raila Amolo Odinga yore mag siasa omiyo okumnjo tude ngang' gi nek makamano. E kinde winjo burano kawuono doho mamalo yango ni gavana machonno Caspar Obiero kod Michael Oyamo ni kod bura e wi nek mar Sharon Otieno. Jang'ad bura Cecilia Githua e kinde burano ne geno mondo mi ji adekgo ochiw duoko magi e wi nek makamano. Kata kamano kinde magi kamoting'o Kil Jakoroga, Koke Kilokome kod Ogada Meso okwa mondo mi migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane doho dwaro ne pok giiko. Doho kata kamano wito oko ketho mar ariyo mano donjnegi go e wi nek mar nyathi Sharon mane nie ich kinde mano okaw ngimane kaluwore ni nyathino pok ne onyuol. Burano ochor mbele nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani bang' doho chiwo thuolo ne okinde achije adekgo kaluwore gi kwayo margi mar twak kendo winjore kodgi e wi kit duoko ma gibiro pedho e nyim doho. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang'o gini yore mabende no yanga kod doho odiochieng' manyoro en ni Okoth Obado mane en gavana e kaunti ma Migori kanyakla kod Caspar Obiero, Michael Oyamo gin kod bura e wi nek mano mar Sharon. Gini yore mabende no thich oko en mana case kata mana iwacho ni ketho mar ariyo mane odonjnegi godo e wi nek mar nyathi ma bende ne nitiere e Sharon. Koro case makama iwacho ni bura makama ibiro bed ka ichako yal tanno ka mention kata mana winjo bura makama ibiro bed kitimo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar 2. Wach mar Obado ni koro di wachang' wakili.
Obado gi iwacho ni achije moko ariyo mabende koreseo gi nek mar Sharon. Anyalo mana lero negi tiende gima koto ng'ado. Koto ng'ado gimoro, doho ng'ado gimoro miluongo ni Obado to gi jogo modonjegi kod keth mar nego Sharon nigi gimiluongo ni case to answer. Koro case to answer ka biro kama. Seche ma odonjne ng'ato, seche ma case oter donjo kata oter ketho ne e doho. Mang'iso ni jogo matayo donjo ne ng'ato, jo DPP, matayo case. To seche ma gitayo case, ginyiso kaka ng'ato noketho. Koro gichiwo evidence duto, ranyisi duto, mang'iso ni ng'atni notimo gini. To seche ko ng'at jogo mokethnegi ok giwuo. Joma nyalo wuoyo gin mana kindegi katemo dayo dho jogo machiwo evidence kaka witnesses. Kasto bang'e no, doho dhi to bedo piny to ng'iyo wach ni gima jogi owacho, jogo ma achudhi okele mbelewa kata jo DPP okele mbelewa, bende nigi teko kata mijing'o moro manyalo miyo jogo modonjnegi ketho mondo obed gi duoko, mondo obed gi response. Ni ka ng'iyo evidence machalo kama, be moro koriw gi wadgi nyiso ni ng'ani notimo ketho ni adier. Mane case to answer. Koro doho dhi to bedo piny, kosebedo piny to be ong'ado buche, iluongo ni bura machuok, ok en bura maduong' ma yudo ng'ato gi ketho. Ka ok owacho no yudo Obado gi ketho, ka iwacho mana ni Obado be koro gi jogo modonjnegi nyaka dhog-gi mondo gimbe giwach adiera ni to jogo moswayo nu wach kata jogo muketho ne gima koro kelo kese mbele ni. To un to duwach ang'o? Mane gima kot oamua. Kot ok owacho ni gin gi ketho. Kot owacho mane gimbe nyaka winjie neno margi ni gito kuom donjo gi ketho ma jogi wacho ni adiera koro ni kanye. Aparo ni kanye lero yo makare nikech kana nene mbuyo odiochieng' manyoro be nano ka koro oganda seo gi nek mano mar Sharon. Gima bende doho nong'ado mana kaka wakili osewacho. Noyud gi mana gi ketho. Koro bura ma kama koro chako ayanga. En mana ni wakili bende doho osebedi ka iseyo kaluwore kod dhi mamos gi buche ma kamage nikech higni koro dhi mana biro. Chakre higa mar 2018 sani wantiere higa mar 2025 kes ma kama pok ong'ad moyang ni ang'o manotimore. Mano gima jopiny nyaka ng'e, kisungu mano wacho ni the wheels of justice grind so slowly. Mang'iso ni ringo mag weche mag nonro mag doho dhiga mos kabisa. To gima miyo weche mag doho dhiga mos kabisa, iyudo ni ng'enyne be gin mana wakinde. Kawuono wakili tuo, kiny iyudo ni jalo monego ochiwe kaka sana sana yo joma ka polis, ogai okwach kich, iyudo ni okwach kich obedo transfer otere kata Mombasa, koro sechego onge, kiluonge to pod embe pod okwayo kata mana fare makele e court. Koro ok wanyalo wacho gin wakinde, gin nyaka jogo modonjo, jok ma ka police from the prosecution ema kelo ga tayo case mamos machalo kama. To be ng'enyne iyudo ni samoro kaka case mar nyodonjne Obado to gi jogo gima yande tiyo ne, iyudo ni case ne ni dwaro nonro matut. Case ne ni ochope rang'iny moro makoro teknolojia masani eming'iyo. Iwinjo ko joka ne wacho ni embe ne nitie kama ne onege Sharon. To technology nodhi moyudi nonge kanyo ne od dala Raila Amolo Odinga. Koro yudo ni technology ne biro dwaro ng'at moro manigi lony mopogore ma samoro nyaka sirikal nyaka omana oko. Koro gigi kawo ndalo. Emomiyo ok unyal wacho ni en wakili, ok unyal wacho kata bani en okwach kich. Samoro nonro ema dwarore matut. Kaluwore. To gima jopiny nyaka ng'e gimoro iluongo ni justice, ratiro makende, kata tik na higni 20 kata tik ma higni 100, tadiera makende to biro yudore. Biro yudore. Emomiyo jogo manigi lit manolalo nyithindgi, kaka sana kaka jonyuol mar Sharon, gibeda beda gi kwe, adiera makende mohedhore biro ng'eyore. Te piny masani osebiro ma kata koyudi gi ketho, ok ni jogo biro dhi mana jela, oyienegi kata machulo. Gima ng'eyo kende ni ngima dhano to ok nyal chul, lakini chunygi ibiro mi kwe kendo doho nyalo golo
asiemo makende mabiro miyo gibed gi kwe. Wang'ini wenge duto se koro nitiere doho Nyakorom Gajwang' ka bende kes makama ibiro to kowach ni case will be mentioned. Nyiso ni bura makamano koro ibiro bed kichako winje donge chieng' tarik 25 mar dwe mar ariyo. Koro mention katimore en ni gidhi bedo piny to gidhi winjore kaka bura ni idhi ta. Koro ibiro penjo bado ni to in midwa ni mondo imbe in gi jogo masingo korka kori. In gi ji adi to gidhi wuoyo nade to gin gi evidence kata ranyisi manado gidhi golo dibro dwaro sama koro chalo kaka ng'at maloso ode tayo ode kaka ot bura idhi winji. Mention tij mention kabiro tarik 25 en ni court dhi bedo piny to winjore go kinde mag sirikal to go kinde mag obade kaka gidhi tayo kesni to gi ndalo mag gidhi dwaro ndalo mag gidhi kawo. Kamano. Kanyi lero makare parne wach makamano biro bede doho mano chieng' tarik 25 mano mar dwe mar ariyo mano mar higani. Kwa mano thenge nikech aneno ka wadong' gi matin dakika 15 mar tieko twak makama. Mathoth osebedo katimore jumani to jumani Nyakorom Gajwang' nwaneno jod bura katimo retreat na gintiere romo mage gwenge mago mag Naivasha e kaunti ma Nakuru. Kama weche mathoth osebedo ka mienjo nikech wang'eni jod bura Nyakorom Gajwang' gisebedo recess, gisebedo yueyo chakre dwe mar 12 mar higa mokalo. Nek bende gidok e od bura e dwe mar ariyo mano dwe manyien mabende obiro bedo kwachako odiochieng' makiny. Kane gintiere retreat e gwenge mag Naivasha naneno ka jod bura duto mawuok e kweth mapingo piny Kenya gi mago ma siero sirikal noyiere gi dwol achiel okumba mar thieth manyien mar SHA ok ti. Report makama Nyakorom Gajwang' nolosnwa gi jafwambo marwa Chris Owino. E odiochieng' mar ariyo mar jo od bura e gwenge mag Naivasha, jo od bura orido ne jagoro mongire migawo mar thieth Harry Kimtai e wi miyo moro ma jatuo mane omonjo romo ma jatend migawo mar thieth e apisi mare mag afya e wi wach midhiero ma okwako okumba mar SHA. What happened was our cabinet secretary was issuing a press statement. Cabinet is a woman. Yes. And then all of a sudden we saw some group, we didn't know who they were initially. Wait a minute. Agree. Okay, women. Jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wa oketo Kimtai e mbero maliet ka odwaro ng'eyo ng'ano mane ochwalo bura mar mako Grace Mulei. Wach makamano omako wang' spika mar od bura Moses Wetangula ma onyiso sirikal ni apise sirikal gin kuonde ma japiny moro amora nyalo chopo kendo chwalo ng'ur margi. From what I have picked from the video, there was no fracas, no one was injured, and the minutes to be in a public place, you cannot talk of Christmas. If I were you, in the interest of the image of your ministry and the public, I will be going to Wetangula kod jod bura onyiso Kimtai mondo owit oko bura mane sirikal odonjonego Grace Mulei kwayo ma Kimtai orwako kendo singo mar keto e tim bang' yango ni migawo mar thieth emane omako bura makamano. Honorable Speaker and honorable members, we've heard you, and since the minister is a complainant, we are going to review the case, and if there's need for us to Grace Mulei ne ong'wan gi obila e kinde mane odhi yudo thieth e osuptal moro e kaunti ma Nairobi kendo ne otere nyaka e doho mane oweye thuolo bang' mako rambun mar shillings 10,000. Chris Owino, Ramogi TV. Nyakorom Gajwang' mago jod bura e kaunti mano ma Nakuru gintiere retreat kata mana romo e gwenge mag Naivasha motelo ne dok margi e od bura maduong' mano dwe mabiro. Kaka mano retreat makamagi en mar ndalo adek na gisechako bedo retreat makama chakre chieng' tarik 27 gibiro bedo ka gitieko odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 31. Weche mopogore opogore osebedo ka dhi nyime e romo makama. Naneno weche motenore kod NGCDF mabende jod bura dwaro mar mondo mi gi-retain gidong' godo. Kopogore gi mano naneno odiochieng' manyoro ginero mabende notimore mabende koro nochuno jagoro e bwo migawo mar thieth mano Harry Kimtai wacho ni koro Grace Mulei mabende naneno ka imako gobila mar mondo mi buche koro owit oko. Wakili kende kaka japiny kaka wakili wacho makama to ndi wach nang'o. Ang'ena chied nade be nitiere wisha mane gbeni walosi. Seche moko jotelo
or jotelo mag migepe mag sirikal mopogore opogore koso ga ng'eyo koso ng'eyo nikech chik mar Kenya oyiene ng'ato ng'anyo kata kwedo jogo matiyo ne sirikal to kendo oyiene gi nyaka dhi e kanyono kata e od sirikal kata pisi moro amora mar sirikal. Koro emomiyo kineno kata ka Wetangula kata leader of majority Kimani Ichung'wa penjo to ng'atno mano manyalo golo wach mondo odhi omak jakwedo kata jang'anyono. Aneno ni kanyo sirikal ne otimo makosa to kendo giduogo gitimo maber ni gidhi gigolo ne ketho manye gidonjonego. Koro sani oseweye nono kendo bura ok bi dhi mbele. Mano aneno ni sirikal nyokoso matin nikech adiera makende en ni Chief Shah to nigi wechegi kendo aneno ka wach ma Chief Shah pod chalo kaka gima sirikal pod kuome omoko e rot. Koro miyo kuwinjo jogo magoyo koko kata jogo manyiedhore gi duol mopogore opogore ka gigo uwi gin gi ratiro makende kendo chik oyienegi nikech gin jopinye ma hinyore kabisa weche mag Chief mag Shah. Kech ibiro yudo jotendwa kaka wabungego tibiro yudo ni Chief Shah go be ok gitigo. Gin gi kad makende mag thieth magin go mag be yudo ni ng'eny gi okiara ka gin tiyo. Koro miyo jopiny ema nyalo miyo gi duol makende, jopiny be ema nyalo wacho kama wuoche diyogie. Bende no kramna ka jod bura bende koro no yiere gi dola chiel mano na ngisi ni mag opposition gi mag government nikech kene somo Daily Nation mabende na mi nonro mar Nyakwar Mgajwang moko kuom jod bura bende tipo mag bende no pedhi kanyo mano kaluwore kod bura mar odiochieng' manyoro bang' ka jagoro mongirore migawo mar thieth Erick Mutahi nochopo e romo mago mag jod bura e gwenge mag Naivasha. Milo Odhiambo wacho ni the PS has the vision but implementation is a problem. Kete tim weche motenore kod okumba manyien mar Shani iwacho ni nigi achiedh nade. Wacho ni my suggestion is that if this shift fails after 6 months we go back to NHIF. Aneno ni kaluwore gi pache kaka jaod bura Milo Odhiambo. Poneno ni okumba manyien mar shift ni biro bedo karem chwalo kata na chopo dwacho oganda ma pacho kae. Oganda ma pacho kae odoga e okumba manotiyo godo mano mar NHIF. Peter Salasya to wacho ni SHA is just a scam that needs to be abolished. Nikech wacho ni jotuo mantiere kod tuoche mag tama, nitiere tuoche mag kansa kinde mamoko, gisebedo ka gido midhiero ka gidhi e osiptende. Kopogore gi mano jod bura mopogore opogore be nitiere ka Kimani Ichung'wa bende wacho ni presentation mar Mr. Abdi shows that either those implementing shift lack the capacity or are not qualified. Koro nitiere bagni makoni kod kocha mabende osebedo ka dhi mbele gi okumbani wakili. Bagni yo mar Chief Shah en ni iluongo ni teething problem. Makati ngini nyathi ka chako wuoth samoro gore piny, samoro lokore ataro, samoro potiende yom. Koro aparo ni yom mantiere kuom Shah ni sana sana ndalo ni en ni gini pod en gima pod en kidoro. Makata jogo mochake no bokia kore to bokia atache. Koro wanyalo miyo gi mana the benefit of kik wase ahinya. Samoro obiro bedo gi ber moro mbele ka. Nikech koro mae gima pod chakore. An awuon ok alony e weche machalo kamagi. To gima nyalo wacho en ni kineno wabunge nyaka jogo manie sirikal nyaka jatend kweth maduong' e bunge matayo weche mar sirikal Kimani Ichung'wa ka wuoyo kaka wuoyono. Nyisi ni thuolo donje ko. Kendo kaka idwa gol thuolo koni nyaka sirikal koro non malong'o. To seche mapok gi nono kaka thuolo donje ko, jogo manigi kech, jogo manigi lit, jogo mahinyore kabisa, jogo manigi tuo mok nyal kony gin jopiny. Emomiyo an anyalo wacho ni seche ma Chief Shah ni kapod opuonjore wuotho kata nyono piny, pod en kidoro kaka en kidoro ni. Bende sirikal nyalo bedo gi aput moro mabathe ma inyalo tayo go wechegi mondo kik jopiny bed kod ywagruok kod muodo lak. Mano gima nyalo wacho. Gibed gi gimoro miluongo ni alternative. Nyabathe moro kata ora be jabaroga. Nyabathe moro matin manyalo konyo jopiny e seche ma pod giloso kaka gidi nyalo tayo. Nikech iyudo ni yore mag chudo, yore mag kata kwayo, osiptal ok kata ni to seche mibiro gi SHA kadi ni to gichako nang'o to gidhi yudo pesa gi nang'o. Ibiro yudo jopiny mang'eny biro hinyore kabisa kendo sirikal biro bedo gi thagruok maduong' kuom yudo support mar jopiny
nikech ka ichopo koro ngima mar dhano koro ok nyal yudo thieth kweth mar dhano e Kenya mangima. Koro ka chieng' gidok gidhi kwa gibiro kwayo kura nang'o, ng'ato biro penji kan nyathina nyotho nikech thieth maonge. To jogo iyudo ni pod gin ema gigolo pesa, kendo pesa ing'ade kiwango mamalo machon, ma kata kigo kwandi adiere higa achiel kaka an awuon iyudo ni e higa achiel achulo pesa makatin tok tin ne lufu kata mana 200. To ka dhi e od thieth tiyudo ni pesa ming'ada kata ka ing'ada kata iyudo kata ka otanda en pesa mathin moloyo. Ndi gik mashani ok nyal timo. Koro mi adwa ni sirikal weche ma Millie Odhiambo wacho, Peter Salasya, Ivo Bara, Anthony Kibagendi, Faith Gitau, nyaka jatelo maduong' mar sirikal e bunge ging'i malong'o. Permanent secretary miluongo ni technocrat, jogo matayo wechegi gidhi gibet piny malong'o to ging'i nyaka weche mag corruption ma pesa jopiny nyalo lalgo, kata ma osiptende mopogore opogore nyalo koso yudo pesa kaka gisethiedho jopiny. Aparo ni wach no ero makare okumba mano mar Shivshani nego beni rieye mar mondo mi jopiny jotuo oyud konyruok makare, nikech okumba makama osedre nitiere kod ng'ikruok malit en ni nyanya jogo eko mabende nitiere kod payslip, omenda ming'ade wiye kwan atamalo 2.75 ing'adi omenda mathoth, to kidhi kata ne od thieth kacha ng'ikruok pod nitiere. Bang' ng'anyo mabende jatuo no iwacho ni Grace Mulei nong'anyo godo log tich mano mar Afya House. Bang' ka nong'anyo ka na jatend migao mano baraza na nitiere kod romo gi jofuambo ne odhi momake, wach mabende osebed kiseyo. Kata kamano Harry Kimtai mabende jagoro mongirore bu migao mar thieth to nowacho ni koro bura makamano ibiro bed ka iwito oko. Koro wan kaka jofuambo, wan kaka jopiny wang'wa nitiere kacha mar neno kaka okumba makama ibiro bed ka irieyo. Kopogore gi mano, nikech koro sa 2 oseromo nego bed ni wawuok ka wakili, to kwanyal tieko twak makama odiochieng' makawuono kok wamulo wach mar thuona mano mar Luo mabende nong'ielo rengo. Mano jalony kendo jatim nonro kendo jandiko mang'ula Nyakwar Mgajwang' sigana mabende mulo kido kod timbe jo Afrika manongire Bethwel Ogot mabende nong'ielo rengo odiochieng' manyoro kane chiwo ni thieth e od thieth e kaunti ma Kisumu. To Profesa Ogot Nyakwar Mgajwang' ong'ere gi historia mano mar ndiko buge mopogore opogore, bende ong'ere gi historia e lony mare ka bende en bende manochuogo mbalariany mopogore opogore pachoka mano moriwo Masinde Muliro, nitiere Narok University, masani ong'ere kaka Masai Mara University, mbalariany kaka Karatina, Kabianga, University of Eldoret, Rongo, Odera Kango e kinde mamoko. En wuod gem Siaya Nyakwar Mgajwang' kendo ibiro bed ka ipare kod kit somo mare manotime skunde mopogore opogore kaka Ambira, Maseno, Makerere University, University of London e kinde mamoko. Fun Luo monindo ni wakili hakeni bende ing'ia ng'eni Nyakwar Mgajwang' biro bedo ka somo nonde kendo rapar mare e TV kanyo. Wakili hakeni hin nyalo paro Bethel Ogot ni gyang'. Gima nyalo wacho en ni ma wi mara tipo, wi mara ndiga, wi makende jogo mane obedo gi lony e kinde machon kaka Kenya ochakore, to nobedo gi lony sana sana e puonjo jopiny. Iyudo ni piny Luo ka ng'atno makende manyiche chalo kaka muma mar historia mar joluo. Ng'ano mong'eyo sigand joluo makende ne en Bethwel, Profesa Ngire Bethwel Ogot. To kendo opuonjo jogo mang'eny, hata kuom mawe marach hata nokopuonja no kaka le lwete. To kata kamano osendiko buge matara gi gana. To buge ge nyondiko nyaka sama nyokoro Nyasaye kawe ni ndiko buge lo Dholuo English Dictionary ma uburo yudo kanyo. To chako ndiko historia mar Odera Kango kowacho kaka Odera Kanyo nokonyo piny joluo ni ogolo piny joluo. Koro miyo aneno ni ma wuoyi mara tipo, wuoyi mara ndiga ma owe to ibiro yudo ni kendo e mbalariany mopogore opogore kaka University of Nairobi ene jalo no mane okwongo keto Institute of African Studies. Kowuok kanyo chako dhi Kenyatta University, odhi Maseno University. To gima ber ni en kata mane dalane kanyiche en tiere e Maseno kanyo, to en wuoyi manye ndiko pile koda pile, mang'iso ni nye en koda rieko mane Nyasaye chwego nyaka seche makoro nye obongo nyaka laga koro kawe. Omiyo joluo anyalo wacho ni wawito wuoyi mara tipo, wuoyi mara ndiga, wuoyi makende.
fuon ma ok wachak wayudi kendo kuom higni mang'eny. Tang'eni rapar mare pod biro bedo ka osiko nikech buge mondiko gin buge ma bedi biro bedo ka isomo wacho nigi generation mopogore opogore. Nyakorom Gajwang' Profesa Ngire Bethel Alan Ogot nong'elo rengo odiochieng' manyoro nonyuole higa mar 1929 manyiso ni odiochieng' manyoro ka nong'elo rengo notho kentiere kod higni 95. Musainya ni familia iwacho ni familia mare anyuola kachiel kod osiepe. Wakili kapok awi mar mondo mi dhi nikech ang'eni be nitiere kod chenro mopogore opogore mane dhi bedo kitimo. Weche motenore kod diplomacy ang'eni gin weche mochiegni gi dho chuny ahinya. To weche manyoro king'iyo kod gazeti mar Daily Nation wach mabe no mipeke ite mar 10 Nyakorom Gajwang'. Iwacho ni how DRC crisis would hurt Raila's bid for AUC top job. Wang'eni ombuli biro bedo kigo chini tarik 15 mano mar dwe mar 2 mano mar higani laro lemo mano mar AUC. To lwenyo osebedo ka dhi nyime e piny mar Kongo. Waneno chieng' tich adek mano mar jumane jatend piny noluongo romo. To romo ka noluongo jatend piny mar DRC Kongo Felix Tshisekedi nokochopo e romo makamano. Keto piny Kenya e okang' machal nada ahinya kom mabende koro wadwarone. Weche mag diplomasia dwaro muolo makende kendo ok dwar chwanyruok e kind piny kata jotend piny kata jombetre matayo weche mag piny. Tadiera makende en ni sani iyudo ni koro wuodwa makoro chung' makoro Kenya othulo malo mondo dhi okaw e kom mar AUC Afrika mangima. Koro tudruok gongruok koro nitie, iyudo ni Kenya nika, Kongo nika, to Rwanda nika. Tiyudo ni Kongo sana president ma Kongo no be en wuon en osiep Raila Amolo Odinga. Osiep makende mangita gi del. To gima koro kelo chandruok makelo tudruok kata gajruok en ni jatelo ma Kenya bende emasani otelo ne en chairman East Africa Community. Maembe nyaka ene ma nyaka hotel kendo ta weche mar ode mag nyithinde mag pinje mopogore opogore. Tiyudo ni nyithinde gi makoro gore kata ka in e jatelo wuon kata ka idala ni ne wuon nyithinde ang' ni tim nang'o dong nyaka kwer nyathi moro kata iluongo bura. To iyudo ni ker William Ruto nyoluongo bura. To nyathine ma ajendeke makoro kelo tulo e ot machielo otamore biro. Nyathine ma tulo timore e ode otamore biro kokwedo bura nogono. Tiyudo ni nyathine machielo ma en Paul Kagame to bende koro bawach e yo mokalo. To jogi ema be wan gi geno ni dhi gonwa kura. To jogi be iyudo ni magi nyithi jatelo be gigede mana machiegni. Ruto ni ang'ane ni ka Tshisekedi ni ka to Rwanda be ni ka. Koro en wach matek matamre koda nono madwaro ni kapok yiero ochopo nyaka Raila Amolo Odinga owuon owuga kendo owuon odhi owuo gi jotelo ma Kongo to gi jotelo ma Rwanda kosingo dhoge owuon kowacho ni anto siasa moriwou tulo moriwou an kanyo aonge. Tulo moriwou bai gima ji ok ong'eyo ni tulo mane kind Rwanda kod Kongo sana e province North Kivu kanyo city mar Goma no en gi tiende matut manochakore higni 400 mokalo. Iyudo ni jotutsi ni koni to jotutsi moko bedi kocha ni Rwanda koni. Koro iwinjo ka ker mar Rwanda wacho ni wan wakonyo jowa man kocha. To sirikal ma Kongo wacho ni ok ukonyo makonyo ikelo tulo kae nikech ukawo mwanduwa. En siasa machunye tut kabisa mabende Kongo gi Rwanda no be onge iye. Joma ni iye en waluongo ni the international business community. Nitiere ohala moro matimore kacha miloko gi remo gi ngima mar dhano. Mane tutne emomiyo adwa ni mondo Raila Amolo Odinga okaw wuoth makende odhi obed piny gi Tshisekedi obed piny gi Rwanda mong'isgi ni wan gini wan waonge. Jatelo maduong' ma Kenya nye temo mana kaka onyalo kaka dhano. Nikech kata mana jotelo go bong'eyo gima timore e piny gi kanyo. Koro mi aneno ni kochopo tila 12 kama ng'idhi gone Raila Amolo Odinga kura to kura manye Tshisekedi usipne dhi gone cha pod obiro mana miya. Kura manye Kagame nyose singo ne dhoge cha pod obiro miya nikech kata gin giwegi ging'eyo ni
gini tut moingo gin giwuon. To mabende nitiere kanyo en ni king'iyo na pinje mantiere iwacho ni Southern Africa countries mago pinje mantiere milambo mago mag piny Afrika mabende nitiere bwo riwruok mar SADC gin pinje madirom 16 to nwaneno ka Congo bende noriwore kod East Africa gin part of the EAC to koro ka ok gibi e romo makama to jatend piny ne nosingo ni dhi e romo mago mag southern part of Africa ema bende koro niwacho ni to koro to nyalo bedo ni pinjegi bende nyalo siro nikech nwaneno kata na mbetre bende mar piny Kenya nena achiel kuom mbetre ma bende nokethi mane gwenge mag Congo kocha na tuneno ka mbetre mar jo US jo Rwanda bende nokethi mamoko gini tut omiyo awacho ni gini tut moloyo kata pinje mowuogi gini tiende tut moloyo kendo tiende tut mokalo to kizungu moro luongo ni geopolitics mangiso ni ng'ad piny ka piny ng'iyo mana lakini osechopo kama koro wuok e geopolitics koro en geoeconomics mane tutne ma ok anyal wacho sani matieki kaluwore gi saa modong' wanyalo mana wache kama odiochieng' machielo mana kamano nikech ang'e ni lweny ma kamano Nyakorom Gajwang' pod dhi mbele ten seyo makoni kod kocha nyoro nanena duoka mane kinde jatend piny mano mar Rwanda kod jatend piny mano mar South Africa gini koro pod en mana gitudruok makoni kod kocha wach lweny mano mar piny Congo no waluwo e yo machiegni Nyakorom Gajwang' bende par ni lemo mano mar AUC kura ombulu ibro bede ka igoyo chini tarik 15 mano mar dwe mar 2 mano mar higani wakili pati eko wachni mogik wachna mogik manyalo wacho koluwore sana sana yore mag lal kod ngima mag rowere lal gi rowere kasto jowere go lal kod ngima gi en ni sirikal koro dwani okaw okang' maduong' okang' makende mondo ong'i wechegi nikech kama koro wachope sani wachiegni dhi go kura to piny masani osebiro piny masani nyithindo matindo jogo matindo iluongo ni Gen Z ong'eyo mang'eny moloyo kaka wan ndalo mane wadongo emomiyo ka sirikal ni dwani mondo ota jopiny maber sani mondo chieng' waduok lwetwa giti ne jopiny maber to sana ging'i ngima mar jopiny sani ging'i mwandu mar jopiny masani wach mar nek gi jo ajende ke mayudhore kowuok oko mar police adwani mondo sirikal ong'i matut kabisa mondo gi protect life and property mar Kenyans. Hero kamana inya wakili kumidi thulu mara tuwa kodwa kod jopiny okinyi hero kamana kok manya Nyakorom Gajwang' dakika tuskadho kanyo hapar tok sareyo mar okinyi gikanyo ben makili wegiko mar tok marwa hichindo mar piny Kenya kaka piny Kenya osebedo ka rengo moko kuom weche mabende biro bedo katimre bende waluoni machiegni duto te mabende biro bedo kiyudo e weche mago manyien chakre migago mano saa 7 mar odiochieng' kaka mano nikech kawuono iwacho ni en members day ka waloro juma Nyakorom Gajwang' ing'eni chieng' tich abich wajabedo gi chenro mano mar ng'e jothumbe wa omiyo Kafaya mano Solomon Atito bende odiochieng' ma kawuono notimo iwacho ni siganda osogo winyo wan duto te kino nagi bed ni in Gen Z Gen Alpha Millennium ekin mamoko wan duto te wang'eyo osogo gi wende okinyi ma kawuono mane sigana mabende wakelo ni e chenro mar ng'e jothumbe wa mabende tayo kod Kafaya bang'e wanorad kano saa 3 mar okinyi e chenro mar mbaka oromo